mondo giwinje kata mana ni pache en ang'o. Nikech kata mana kiwinjore chal ka gima jotelo gi dwokore ga mana e rombe mopogore opogore. Sharon an gima ang'eyo mang'eyo nikech kata sama ne jatend Azimio ne mosore gi migosi Uhuru Kenyatta onge ng'ama nong'eyo ni gibiro mosore. An adwa wuondora kaka Betty ni kata e seche gi ma samoro koro wan wago koko wabiro e studio ka wawuoyo watimo ang'o watimo ang'o mago wanyalo timo te mak mana ni gin giwegi ka gido- ka ka giamua ni gidwa wuoyo taparo ni mano kata an Betty Okala ginyalo wuoyo sama gidwaro to giwinjore an gadier ni kata sama wan pod wawuoyo e studio ka to wawuoyo ko to ji ng'anyo ni an gadier ni gin to giwuoyo gitudore ging'e kaka gipango nikech an gadier ni jatelo matiyo sani ong'e maber jatend Azimio nosebedo e sirikal kendo dwaro ber ne jo-Kenya mana kaka jatelo matiyo sani bende wacho ni odwaro ber ne jo-Kenya gin ka giamua kawuono nanyisi ni kawuono ka giamua ni gibedo kamoro achiel ma giwuo to gik mineno machalo maandamano gi koko gi dhi rumo nikech giwe gidhi bedo piny to gipango to gineno ni ang'o monego bed ni gitimo manyalo konyo jo-Kenya koro gin giwegi ma giamua ing'e ni wan ok wanyal chunogi ni mondo giriwre mak mana ni kaka notimore 2017 cha gin ka gidwaro to ginyalo anyala timo mano without wan wan ok ginyal kawo rusa kuomwa gin ma ginyalo timo mano Erokamano ahinya. Jadolo Paul Mbanga kinyalo mana winjo achiel kachiel kiwuok e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Kinde ka kinde kata mana ka ng'anyo timre kaka ma kawuono matimore kiseneno kata mana kaka thiro kata mana jok jo, nyithindo ok odhi kata mana e skul mar mondo mi osom jo ohala mopogore opogore bende odiochieng' ma kawuono.